konyo mine man gi chandruok kaka maonge pesa madiliele go tindo achiel kod suko. Pile anyalo mana yudo kata dhano ariyo ama samoro asuko to en gwen kawona mor kawona biajie kata bambu gweno yawa. Nicholas Kisara en achiel kuom jogo mane ochung' ne chenro no. Osetimore maber chakre gokinyi nyaka sani waseloso nyithindo 500. Mano en kojolo maduong' modok ne jonyuol to kodhi opande mar uchumi nitiere yawuoyi man tiyo tij lwedo mar liedo gi seche moko nyal lielo kata ji 5 odiochieng' achiel lakini kawuono mor ka ng'ato wacho ni olielo nyithindo 120. Bangla wago kura to wich bil kodwa lakini wang'ni wayien iparowa nikech gimotimo ni en hono mar Nyasaye. Nechopo mande seche moko pod aongo pesa madalielo go nyathi dino duoke nikech okalielo ne wiye ama kasuko. Kalure gi yuto ma Bangla kaka yuto tin ma Bangladesh mapato magiyudo tin kirango ka rahia karibu 500 moliel kawuono. Mano nyiso ka ne chopo mande jonyuol mang'eny piro ne giduoki yudo. Kopogore gi liedo kod suko, jopuonjre manyiri ne bende omi tiegruok mar ritore giwegi kendo ne bende ochiwnegi taulo mag ria. Kong'io opande machielo okonyo jonyuol nikech pesa madhi tiyo godo e loso wi nyathi nyalo dhi ng'iewo buk. Pesa madhi tiyo godo dhi lielo nyathi kinyozi nyalo ng'iewo kalamu. Na maeneo haya ya slum area yamekuwa ni maeneo ambao watoto hawamalizi shule, wengine kuna dropout zinakuwa nyingi sana. Ningewasihi wazazi ya kwamba sasa watoto wanaporudi shuleni tuzingatie elimu ya watoto, maana hiyo ndio muhimu sana kwao. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwaya kaunti Mombasa nyakora mugajwanga terinya ke kaunti wa Migori kama oganda mawuoke dhot makolal e sub county manyatike e kaunti wa Migori ochako chenro mar jolo somo e gwengego. Chenro makamage to duoko piny kwan jopuonjre maweyo skul nikech onge mar omenda mar somo e gwenge ma nyatike kaka wayudo ler koya kuom Jojuma. Lipot mar kweno mar oganda maong'ere kaka census mane otim kod duolno maong'ere kaka Kenya National Bureau of Statistics e higa mar 2019 ne oyango ni sub-county ma Nyatike e kaunti ni ma Migori nitiere kod kwan mathoth mag jopuonjre ma bende koro weyo sikul kapok otieko e atamalo 21.6. Lipot ni bende yango ni jopuonjre manyiri maweyo sikul kapok otieko ni atamalo 24.1 ka ipimo kod mago mayawuoyi men atamalo 18.3. E okang' mar duoko piny kwan jopuonjre maweyo sikul kapok otieko e gwego mag Nyatike, oganda e dhoodno mar Kolalsi maidore e sub-county ma Nyatike ka okalo kuom riwruogno ma ong'ere kaka Kolalsi Community ochako chenro mar jolo som jopuonjre e gwengego. Adi mang'eny mane omi organization ne wachako organization ne koro kanyo waneno ka nyithindo dwa drop matin to wamanyogi kendo warwakogi e iye ka wapogonegi matin to nyaka sama wawuoyo kod ni figure mane oko modrop oko ok wane. So saddening ni nyithindo especially manyiri kata machuo drop out. Jomachuo sana gi drop out ne weche mag gidhi ngware, jomoko be dhi e gold mining nikech kaluwore gi poverty level mapod ni malo. Gitimo mae yor jiwo jopuonjre kaachiel kod chiwo omenda mar somo kata basari ne jopuonjrego wuok e familia manuengo gitin. Bedo kwa chandore mondo kaka nyithindo yud fee madhi e skul. Koro nwa bedo piny ka giwuok e familia ma ochan ka bende momiyo gikawo okang' mar biro kod chendone mar jolo som jopuonjrego. Kwayo jothurwa ne gi kawo example mar unit mamalo mar Kolalsi mondo jowa mamwalo kata obed kolal mapiny mwalo ndiwa obed kolal maneko every unit obed kagi ng'eyo wach somo. Gichako gini e yor somo kendo aparo ni kaka gidhi kode ni gidhi nwa joma ok nyal, nyithindo ma ok nyal kata manyalo malok kor gweng' ma gweng' bed maber. Oganda gi wacho ni ber ka piny owacho mamalo kaachiel kod mano mar kaunti bende koro medo omenda maketne bajet mar jolo somo mag jopuonjre. Wakwayo sirikal
mondo miwa support kwa medo gi marwa matin ni to nyithindo nyalo dhi sikul makare. Daer wacho ni county government motel gi Dr. Chila Yako ni kod mpango maber mar konyo nyithindo korka weche mag education ma sani nyocha wasebedo piny ma nyocha wasekalo ma bursaries biro chako wuok from next week. Oganda e dhodni mar Kolalsi koro osebiro ka choko omenda, kabende bang' choko omenda no ema koro ging'iyo ni jopuonje marom nade modoro kony aso omenda ni ipogonegi. Juma, Ramogi TV, Migori. Kora mugenda kaprario koda uchiel bang' sa achiel mamro dhiambo chenro endra tile kamano kuom edo kete mana kai Ramogi TV na nyisi kanyo ni wanyalo goyo kodi mbaki nyiswa pachi kotendro gi mago mwai kuni odhiambo makawuono. Neno kanyo koganda golo pachi gi Samuel Oyugi ma ya Oyugis wacho kanyo ni Jowiso Blower wacho no ganda jo Azimio la Umoja koro winjo meja tend piny Kenya break kendo mondo we otim tije na jo piny kaka no singo. Owino Bentani ni kanyo inti wacho ni kwa hema bedne Simero Primary School kod Rangala Primary School kod Nyamninia Primary School siambende koro iya uskunde mapachuka. Sefias Kipruto haneni kanyo wacho ni bendi neno mara Ramogi TV kaeto tis nyakwa nyawade kandire sindo mwalo Ramogi chopo niwe eyo makare. Alan Tindi wacho ni entiare Mbita Town kendo wacho ni weche gichopo eyo makare kata kamano wacho ni ntiere weche mak owinjo ji okonego wachi sane nikech wacho ni dikelo kwe akweda kendo wacho ni weche mag yiero no serumo koro membe owinjo joket patgi e weche modonga kaka gero piny Kenya. Musa Orure wacho kanyo ni poch gi pak ne gogo mixta mano mawuok kak dhimo kuomo wuo penja kiane gi yudo max adi kata kamano ero kamana inya kuom ote mari Baraka Ndama wuod Kadembe wacho ni entiere kodwa kaka Ramogi TV chopo makare ka entiere watho ng'er e sechegi. Aneno bende Andrew Jatelo kantie na Kuru City wacho ni entiere kodwa Vitalis Ochieng wuod game Karariu to wacho no semolo kendo weche manyien chopo makare kata kamano wacho ni pinya oseyuso to wacho kanyo ni weche mag siasa no serumo miyo koro ker owinjo bedni hendo bet mos kendo koro owe jakombe no los gi jopiny aparo ni mago mana paro mopogore moganda medo golo. David Oduor bende wacho ni entiere kodwa chendo ni Boaz Onyango anene kanyo kiwacho ni intiere chendo ni kinidi to mpira mar United kato Prince Charles wuod Juma bende wacho ni entiere Ugenya Masiro Inungo kendo wacho ni iwinjo ayo makare. Warren Masuba neni kanyo kaimi entiere chendo Ivan Sotieno kachiel gi Awiko Wycliffe wacho ni entiere kodwa isechegi aneno Chieng Riako Jako Kise to wacho kanyo ni mondo Ruto mondo were gi jo Azimio otim maandamano kendo wacho ni owesiemogi ni kiny ntiere kaka dikete gi ng'wecho wewe gi tim kaka gidwaro nikech wacho ni mano bende en mana ratiro mar oganda jo Azimio. Aneno Zadok Oluma Kaya Sakwa Kadira bende wacho ni entiere kodwa chendo kachiel gi Nyara Gweng kantiere Kaboch Republic kete mana kanyo koro mga juango metwa kodi wantiere Kanyari adeka ochiel nono ka bende wantiere mbui Ramogi TV wantiere Twitter kachiel kod YouTube Facebook bende kacha niswa pachi kotendo gi magi mwakelo ni chendo ni maratil medi kete mana kawayo matento kwa duogo pod wantiere kod weche mathoth kete mana ka Ramogi TV. I love View You buy regular softener instead of Downy concentrate. 1 liter can freshen and soften as many clothes as 2.5 liters regular softener. Don't pay for more water, pay for all-day freshness. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Vipi wa Kenya, sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi.
bonyeza *811*345#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Shabakers Premier League's jackpot, 6 Premier League's games, cheza na 8-ball, shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Machiegni kendo nyakoro mgajwang'ero kamano kuom medo kete mana ka RAMOGITV wadhi mbele gi miyo wechego manyien. Nyathi moro ma wuoyi ma jahigni 7 kwany ringre yo dundu mar Pitaka bang' kanyocha ogori pode ni olal e kar dak machoka mantiere kaunti ma Nairobi. Nyathino manyocha ogori pot malal mari chieng' tich ang'wen juma mokalo to gikone familia mare oromo gi masira bang' kwanyo ringre ka osetho. Min mare lero ni gisebedo ka gimanyo nyathineno nyaka nyocha no lal to kata kamano nyocha menyo mare pok onyuolo lemo. Ne ochune dhi chuo wang' ringre mane ripot oyango ni okwanyo dundu mar Pitaka. Gikone oyango ni mano ne en wuode. Obila mag okwach kich osekawo ringre no kendo gidhi timo nonro ewi gima dine kel tho mar wuoyino. Funga mlango hapo. Sasa leo mtoto amepatikana. Mama alipigiwa simu akuja, alikuwa anaenda kumtafuta na huko juu Jessica. Akapigiwa simu akuje aangalie mtoto mwingine amepatikana kwa kisima kama ndio huyo. Akija anapata ni yeye kweli. Sasa sisi tunahuzunika kwa kupoteza mtoto Jerome. Jerome alikuwa mjukuu ule mtiivu na anapenda watu. Hivi unatuona nao mama, tumetoka kama rock, sisi ni majirani. Tuko na uchungu mtoto kutuacha. Hatukujua mtoto atapatikana kama amefariki. Kwa Ramogi bang Governor ma Kiambu Kimani wa Matangi kitayangane pinyo wacho mar county no usekito lai makare mano mar keyo kata mar keyo yedhe ute thieth duto manie county ma Kiambu. Jatelo no koro timo limbe mapoya e kar thieth mathika level 5 mar rango chal mar osiptano kendo yudo buok maduong' mar onge mar yedhe. Ne ochopo e kar kano yedhe mar county ma Kiambu marango gimomiyo pok ong'e yedhe kata pok oke yedhe mano osenyiew. Makmana ni mano noluari e Luanda bang' ofungu mar store ne olala poya e sechego. Omatangi okone nyaka kawo okang' mager na mibadhi makamano kendo keto wang' dede mano marango gima kelo lal mar yedhe e county no ma Kiambu. Jatelo no koni koro keto maino mar bero lwasi mag thieth kod neno ni osiptende ma Kiambu bede rang'iny mag chiwo thieth ma onge kod kiawa. Lazima turekebishe hapa kwenye hospitali yetu ya Thika. Ya mwanzo hapa kwenda mbele, nataka niambie watu wetu ya kwamba hautakuwa mtu akikuja hii hospitali yetu ya Thika unaandikiwa karatasi na kuambiwa unaenda nje ununue dawa ama upigwe picha. Hiyo kitu nataka tutamaliza mara moja. Kutoka wiki ijayo tunalete hizo vifaa vyote vya kupiga picha. Nitalete madawa hapa hii wiki ijayo. Zikiingia mimi nitajileta binafsi tuone mahali zimewekwa. Kabla hizo madawa hazijaanza kutolewa, wataweka mitandao ya kisasa ya kuonesha dawa zile ziko hapa ni dawa kiasi fulani. Ikitoka inaoneshana ni nani amechukua na imeenda wapi. Ikipungua inajulikana ni nani alichukua. Na ndio nikaongeza kwa mahali ya huduma ambapo mwananchi anakuja nitaweka CCTV camera. Nikiwa kule tunaona ya kwamba hii ndio ile huduma inaendelea hapa. Mahali kwa hizo store tutakuwa tunaweka CCTV camera, tunaona zile vitu zilikuja jana ndio ziko hapo, ikitolewa tunaona inatolewa. Kwa vile ile kitu imetuleta hapa ni kuhudumia wananchi. Na ndio nimesema ya kwamba hatukuwa tumeimulika hii hospitali vizuri. Hii hospitali tutaimulika sasa kabisa kwa wazi. Ndio tuhakikisha kwamba ile huduma iko hapa, iko huduma sawa sawa.
Kamachielo ni duol mochung' ne apaya Kenha kaluwore kod kwan loche mag trela mating'o osigo mago mapek gi okadho dwaro mar chik. Kane gichaka yanga pedha wang' apaya mar mako derepe mating'o osiga taro mar chik, apisas ma Kenha oyango ni ibiro chiw twech mar jela kuom higni ne joriemb trela makamago mago mabende ok lu chike kaka owinjore. Kaluwore kod jata chenro mar kar pimo kilo mag loche mag Gilgil Jackson Simiyu, thoth trela matiyo gi wang' apaya no ema oseyudi ka ketho chike. Oyango ni apedha manyoro trela maromo 500 ne oyudi ka okadho pek mar osigo monego giting' ka derepe to nomaki. Once they pass the wind bridges, most of them lift the axles, and once they lift the liftable axle, that weight that was supposed to be carried by the liftable axles is distributed to the remaining 5 axles, which makes them carry more load than was required. When we are in a particular area, they hide their lorries such that we can't impound them. When we leave a particular area to another area, they then carry on their business. We also hold regular meetings with the police to share intelligence on some of the hostile areas